Machiegni e weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika CAF ogoyo piny Kenya fwai machielo mar omenda maromo siling milion 6.5 kaluwore gi rochruok mar arita kaachiel gi dhungruok mar johera mag adhula mane one e alap ma Kasarani e tugo kind Harambee Stars gi Morocco Jumapil mokalo. Kokalo e ote margi okinyi ma kawuono, CAF ochiwo siem ni ponono ni Kenya biro rem luwo chike mag arita mokete gi CAF to biro chuno mondo mi tuke mag Harambee Stars mondo ochwal e piny Tanzania kata Uganda, ka gimedo ni piny Kenya onego jiw arita e alwora mar alap tuke ma Kasarani kendo ne ni apeyni olor kinde tuke. Ma biro mana ndalo machuok kende to CAF bende go piny Kenya fwai machielo mar milion 2.5 tok rochruok mar arita e tugo manobagi Kasarani tarik 3 e kind Kenya gi DR Congo. Magi timore e kinde ma migawo mar tuke bende ogolo chik ne duol matayo adhula pacho ka FKF mondo neno oket sende mag neno tuke CHAN kata fan zones kaka yo matemo gayo dhungruok mag johera mag adhula e alap tuke no.